kare. To Lameck mosenya kuom ng'adi matin kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa ang'o manyalo bedo ni kelo kuo mar piny nikech ero wanyalo wacho ni kochakore chieng' wuok tich kawuono chieng' wuok tich chieng' tich ariyo tich adek kawuono tich ang'wen odiochieng' mar ang'wen mano mar timo penj mar ndiko tiyudo ka nitiere jopuonjre moseyud kod simbe mag ong'we yamo 19 osemaki kitudogi kod kuo mag piny mano mana kaluwore kod data mwaseyudo ang'o makelo kuo mar penj ahinya nyato kata obedo ni migawo mar somo to kinde mang'eny ahinya giketo piny okenge mag neno ni penj ok bi bedo kikwalo tinno ka japuonjre moro pod oliwore odhi nyaka gi simbe mar ong'we yamo e center kamitime penj kacha to ng'e maber ni simu ok winjo bed no dhi godo kacha ang'o matimore? Anyalo wacho ni penj nitie jok maluongo ni cartels. Cartels mag penj gintie kendo gingirore to weche mag penj en ohala maduong'. Tiene ka ohala ma ng'ama loko. Ohala ma iloke gi ji mang'eny. Inyalo yudo ni kuonde moko skunde ma itayo gi principles ma onge gimiluongo ni character. Inyalo ti kodgi kaka weak link mondo okwal penj. To pressure gimomiyo penj ikwalo ahinya en ni kinde malach wang'eni wawuok e system ma ning'iyo success mar ng'ato kata ni pimo ber nyalo mar ng'ato kaluwore gi grade moyudo. To paro bilano pok owuok ahinya. Paro bilano pok owuok. Pod inyalo yudo ni jonyuol mang'eny pod nie okang' ma ging'iyo ni ka nyathi oyudo B kata oyudo C mane ka nyathino inyalo kony. Koro miyo pod ji struggle gi weche mag ni grade mane ma ng'ato yudo. To iyudo ni e CBC wasechako wuok e paro moro bilano. Mar ariyo, pod nitie pressure ma iketo kuom principles. For example ni skundi okadho nadi. Koro ka skundi okadho maber. Ng'ama keto pressure makamano kuom principles? Pressure ni wan jonyuol waketo. Pressure ni bende wuok kuom jotelo mochung' ne weche mag somo kulubie county gi sub counties. Nikech jatelo ni nyalo mna yudo promotion ka county mare otimo maber. To achiel kuom rang'iny ming'iyo ni county ne otimo maber en ing'iyo ni nyithindo kalo nadi. Koro yudo ni kata odoko ni gin joma chung' ne weche mag ng'iyo ni penj ok kwal. Lakini ka penj okwal to pod inyalo wach ni en kaka jachung' ne weche mag somo e county otiyo maber. Nikech samoro through kalo penj nyithindo mang'eny okalo. Koro ibo wach ni king'iyo ni ere jatelo matiyo maber, tibo wach jatelo matiyo maber en jatelo ma nyithindo kalo mang'eny yudo grade mabeyo be e county ne. Koro samoro pressure no nitie to wan bende kaka jonyuol waketo pressure no ne jopuonj nikech wadwaro grades maber ne nyithindwa. Koro aparo ni weche makamaka miyo nyithindo koro temo matek mondo gikoliud gi jok moko bende samoro bende jopuonj mondo kwal penj. To ere kaka inyalo geng' gigi mar mondo mi kik wane e kinde ma penj ma kamae dhi mbele jopuonj nitiere kod ting' mane mar neno ni